E yor simu kata e yor lony manyasani. To kapod wantiere e kaunti onogo ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno kae, ma en mbolea. Par ni jatend piny Kenya William Ruto ne oketo mbolea ma bende nengo ne ogonyore e pacho kae. Ka bende nengo mar mbolea e pacho kae nowuok e shillings 6,500 nyaka shillings 3,500. Odiochieng' ma kawuono apisas ma bende ochung' ne chenrono mar pur e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono gibiro chako ayanga chenrono mar pogo mbolea ma bende nengone ogonyore ne jopur e kaunti ma Homa Bay. Ka bende chenro ma kamano biro timore e Homa Bay Depo kata kar kano mbolea ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay. Mano bende en wach ma bende jafwambo marwa Ali Abich luwonwa machiegni e kaunti ma Homa Bay kono mar neno kaka ijiwo jopur ahinya ahinya to gi sani ma bende koro nitiere mbolea ma nengone ogonyore ma bende jopur nyalo yudo e nengo mayot mar mondo mi oting' malo chenro mar pith mag chiemo e counties magwa. Ka